mana ka nyisi ja neno nani waduogo bang' kinde machuok waseduogo kaendi pod wago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar Ulcers. Wantiere kaendi kod laktar Clifford Ong'ow ma leronwa kotenore koda tuo ni endi mar Ulcers. Laktar nanyisi ni ka waduogo kamaendi to wachako gi gin ranyisi mage maka janeno malo lwe TV onene kuome kata kuom watne moro kata kuom nyathine moro to nyalo nyise ni maendi to chal ka gima en gi Ulcers. Erokamano ahinya nyaga wuon. Agombo mondo anyis joneno maneno wa Lulu TV gi sechegi ni ranyisi ng'eny manyiso ne tuo mar Ulcer kata dhola magich koro osebet. Achiel kuom ranyisi Ulcer mag gas mikelo gi gas. Ibiro yudo ka di mang'eny in iyo siko ponga to pok ichiemo. Iyieng to pok ichiemo. Tiende ni gas opong'o iyi. Sa oseromo ji chieme ok iwinj kech iyo timang'o? Gimi chamo be onge iyo bera. Mano nyiso ni gas koro ok regre iyi. Giponga gin kanyo. Koro gikawo nafas monegi chiemo donje. Koro ok iwinj kech be ok idhi chiem. Mano nyiso ni Ulcer mar gas odonjo. Machielo kichamo gik machalo kandago tiwinjo ka chando iyi mor. Iyi pupni. Ng'ene Ulcers osedonjo mano marich. Leny machami saka sano nyiso ni Ulcers miluongo ni peptic machamo dho chuny kata dho chunyi rami kabisa. Acid moko bende idhe kodi kaka dhi e duondi wang'i esophagus Ulcers. Mago ranyisi manyiso ni Ulcers koro osetimo osedonjo. Samoro bende nitie chiemo moko ma kichamo tiyudo ka idiewo kata in gi gima kisungu luongo ni constipation. Iyo korore makidhie oko maduong'. Iyo ber. Iyo korore mano koro iluongo ni duodenal Ulcers. Iyo korore makata oko maduong' ok inyal dhi mayom. Mipenjri to an mamodho pi mang'eny tang'o momiyo okona bedo gi sida. Kendi ka thuolo malach kapok idhi. Ng'ato dhi e cho ni bende ji tiyo godo mang'eny tiyudo ka line duong' to kowuok kanyo tieno osike ang'owa? Osike icho. Mano duodenal Ulcers. Tiende ni en gi gima kisungu luongo ni hard stool. Iyo korore makata dhi cho to ok wuog malong'o. To pito modha. Pito modha. Koro seche moko bende ka wang'i temo mi idhiro oko ne githuon mowuok tiyudo ka kar oko maduong' koro rami. Gedni moro be nitie kanyo. Oili gini. Tiende ni bakteria cha kosebedo ka to koro ili be idwa ni gwenjo rien nyacha moro be nitie kanyo. Koro mago ranyisi manyiso ni Ulcers osetimo ang'owa? Osedonjo. Omiyo mago gik ma kineno to ber mondo iring mapiyo idhi kar thieth mondo iyud konyruok. Nitiere wach moro kaendi mar nochakore chon jomadongo wacho ni dho chuny nyathina opodho. Adwa ni mondo mi apidhe. Yes. Ere kaka dangi relate gi wach mar Ulcers? Adwa na wach ne jokanyana mawinje maneno wagie sani. Ni dho chuny mopodho. Opodho ne weche mang'eny. Ulcers machamo dho chuny ni nyalo miyo tim nani? Opodhi. Machielo mo mang'eny manie chuny iluongo ni liver fat gi dho kisungu. Bende nyalo miyo chuny no tim ang'owa? Podho mare tiende ni chuny oweyo tiyo tichne e yo malong'o. En gi ng'okni e tije ka. Bende kata mana gas ma wacho cha nyaga wuon. Oregore maber ka chuny tiyo maber. To di mang'eny ji nong'e ni kong'o ni ema samoro nyalo miyo chuny koso tiyo malong'o. Chuny nyalo bedo gi tuoche machalo kaka liver cirrhosis. Ok kamano kawuono ma okethe molo gimoro amora. Omiyo ng'ukruok mar tichne no e podho mare. Winja maber. Koro kotiyo malong'o. King'iyo ng'ano ma dho chuny opodho. Tiyudo ka en dende nje oranje odhera dhera. Dende ochiemo to ok chal nochiemo. Yieng' be kote mang'o? Ok oyieng'. Kasto chiemo bende ochiemo mana mathin. Nikech chuny timo migawo maduong' sana korka weche mag regruok mag chiemo ei dhano. Omiyo sam mopodho no tiende ni koro tichne ong'ukore ok oti maber. Kaka laktar kata kaka jalony weche go eko mag ngima. Dho chuny opodho. Ibiro winjo ka jomadongo wacho ni dwa pidhe. Kaka ipidho dho chuny bende nyalo tieko tuo ni endi mar Ulcers. Erokamano nyaga wuol agombo mondo anyis joneno
ni e ndalo machon to kata mana sani tije achiel ma pod odong' mano ng'eyo thieth gi yor nyaluo. Mani loso ni yath moro midhi madho. To yadhni ni madhe e muda moro kuom ndalo moko. Koro yadhni ema ni miti madho pedho gimoro kata kaka oduma. Ne gitemo poro ni komadho yadhni mogik e okang' moduma ni oti mogolo wiye to nyaka bed ni dho chunyi oduoge tieni puodho mare cha orumo koro nyalo tiyo. Koro ni imiyi yath midhi madho to oduma cha emiporo godo ndalo monego kaw mondo ochangi. Iwinjo kanyo maber? Kendo kane ging'e kaka gi time giketo sagi obiro koni ni oduma ni kokawo ndalo 4 koti to imbe ni madhe yath pile ka pile kinyo odhiambo to nego bed ni by the time ma oduma no ti to yudo ka ng'owa dho chunyi cha puodho mare oserumo teno duoge wang'e onyalo ti ochier kendo. Koro mine ne nitie machon manong'eyo yadh nyaluo mane inyalo tigo e pidho dho chunyi. Kopogore gi thieth ma kawaida ma ng'ato dhi e osiptal mano bende ne nitie. Omiyo mago ne konyo ji ndalo machon nikech ndalo machon no osiptal ji nong'eyo matin to yien bungu ne konyo moloyo kata ng'owa kata osiptal ji mang'eny ne ok dhi nikech inyalo ka ng'ato nie gweng' kamoro ma mondo ochopi e osiptal ne bor to mine go nitie mane konyowa. En ndalo ni to tinde gidong manok lakini pod gintie. Yes. Nitiere jomoko ma wach mar osiptal ok odwa winjo. Otuo ka endi kiling'ling, oling kata gini nyore anyora, owinjo ka en mana gi ranyisi gi to ok odwa mondo okaw thuolo mar dhi e od thieth. In laktar, wuona gi ng'ama chal kama? Agombo mondo akon jo neno. Unagiwa kata ng'ata maneno wa gi sani. Nyasaye emoketo dakteche be momiyo gi rieko mar fwenyo ngima dhano gi kama tuo dake mondo ging'ad rieko mondo dhano yud kaka timo kaka nyalo konyore. Omiyo ok inyal bedo piny ka ituo to mokwongo ok in daktari o ionge ng'eyo mar gima timi. Nikech adier tuo kosedonjo to thieth kende yo minyalo time nade minyalo konyego. Koro ng'ama ok dwar thieth tiende ni en oseng'ado kete oko ni en sa asaya koro onyalo we piny nikech ok odwa mondo ochangi. Omiyo ng'ama tuo to ber mondo ne laktar mondo ng'adne rieko mondo yud kako timo ng'owa kako konyore e yor chango. Nikech rieko no Nyasaye moketo kuom lakteche mondo gikony godo oganda ma be Nyasaye ne mochweyo. Omiyo ng'ata matuo nyako dhi mapiyo e osiptal kata kamoro amora mar thieth mondo yud kaka inyalo konye. Tiekna myths gi eki ma ji wacho ga ni ulcers mako mana joma dongo. En age mane kata en ng'ama chal nade ma tuo mar ulcers nyalo mako? Obed dichuo, obed nyathi, obed ng'ama miyo, en ng'ama chal nade, en ng'ama chal nade? Ahero penjno ahinya nyaga wuon. Nikech agombo mondo joma nenowa ong'e kawuono ni kata kwa weyo ulcers to nikech ulcers ema wuoye. Agombo mondo anyis joma nenowa ni tuo mar ulcer ok yai kata ng'ama tin kata ng'ama duong'. Kata in gi mwandu kata ionge go. Onyalo mako ng'ata teka ni gik mwawacho yore mwawacho mag ritruok gi iketho. Ok onyiso ni ng'ama duong', ok onyiso ni ng'ama tin. Omiyo yore mag tiyo kod chiemo, yore mwawacho mag dak, yore mwawacho kaka ng'ato onego ritre owuon kiketho to ok onyiso ni ng'ama duong' nie ka ulcer nyalo maki. Bende ok onyiso ni ng'ama tin onyalo mako ng'ata. Omiyo wach moro ni ulcer mako ng'ama duong', ulcers mako ng'ama tin, mano onge. Ulcers nyalo mako ng'ata e age moro amora kata bed ni ng'ongo kata bed ni ng'ama tin. Yes. Ne janeno Malolwe TV wawinjo maler ka laktar wacho ni samoro kit chiemo kata kit ngima ma wadago nyalo kelo kata nyalo changia e tuo ni endi mar ulcers. Omiyo samoro amora michamo, gimoro amora michamo, gimoro amora miloso madhi ringre mari, madhi e ngimani, ng'ini en gima chal nade nikech samoro ideko pedho tuo e kit ngimani to king'eyo. Poro dhi mbele ka endi ayino ka sabe koro mawa wangwa kata kamano nyaka koro inyiswa ni to gi lakteche gi endi ng'ato sayudo ni en gi ulcers
onyalo yudo konyruok nang'. Mana mapiyo kapok achopo kanyo. Yeah. Wach moro wiya wil go nyaka wuon. Joneno maneno gi sani loso chiemo bende nigi nengo kabisa. Wakauru thuolo mar loso chiemo maber. Wawe bedo garaka nikech en gima konyo ngima dhano. Di mang'eny chiemo mwachamo kawuono iyudo ka atamalo maduong' sana. Gin gik ma opidhi gi weche mang'eny. Ibiro yudo ka chemical motigo kuomgi dwaro ni kata bane loso margi iloso gi yo malong'o. Oluoke maler, otede mowinjore, ochwake malong'o, ka en michwako chwak malong'o mondo bed no nyalo konyo ngima dhano. Mano bende nyalo kelo ulcers. Nyalo miyo ng'ato bedo gi ulcers nikech ok olose maber. Wach ma ipenjo adona wach ne joneno. Ng'ata moseyudore gi tuo mar ulcer, agombo mondo awachnu joma nenowa ni ulcers thiedhore. En adhola manyalo thiedhore. To bende ka ok othiedhore to nyalo lokore gima chielo. Di mang'eny ji osebedo gi stomach cancer kowuok kuom ulcer mar ich. Ji osebedo gi colon cancer kowuok kuom ulcer, adhola no ema lokore ang'o cancer. Ji osebedo gi gik machalo cancer mag dho chuny kokalo mana kuom ang'owa adhola mar ulcer mar dho chuny. Koro miyo ng'ama oseyudo kanegi ulcers mowinjo ka ranyisi go ni kuome en no nyalo limowa mondo wang'adne rieko kaka inyalo thiedhe mondo tim ang'owa odog e ngimane ma kawaida mondo bed mangima. Erokamano. Wach mogik ma intiere godo. Wach mogik ne janeno Malolwe TV. Wach mogik magombo mondo awach ne joma winjowa gie sani. Yeah. Wach mogik magombo mondo awach ne joma nenowa gie sani en niya, ngima wa ni e lwetwa. Kendo adieri manitie en ni wan ema nyaka warit ang'owa ngimawa. Wawe rito daktari ma bende nyalo bedo matuo kaka wan. To saa asaya mwayudore e hali ma ok kawaida gi ngimawa, wathor hinyo chopo ir dakteche mondo ng'adnwa rieko mondo wayud kaka wanyalo konyore. Ok ang'eyo ka jo neno nyalo gombo mondo yud namba na. Inyamiyogi. Erokamano ahinya ne joma nenowa gie sani. Ng'ato nyalo gombo mondo go koda mbaka mang'eny kata mondo penja penjo moro amora. Namba na mar simu 0722 570 600. Namba na mar Airtel 07 51 932 913. Erokamano ahinya. Erokamano gi kanyo no janeno Malolwe TV. Agero ni wapuonjere malach kotende koda tuo ni endi mar ulcers. Kadiponi in gi ranyisi kata ineno ka intiere gi symptoms achiel kata ariyo kuom ma laktar osewuoyego eko, kaw thuolo ni makende limod thieth mondo mi yud kaka dang' ikonyri nikech ngima en mwandu. Ok inyal timo gimoro amora e dier piny ni endi, ok inyal dhi mbele, ok inyal go okang' ka ngima ni ok ni kama kare. Luonga ni Ruth Ochungo, ma en chenro mar Ngima Mwandu, biro ni ngeso ka ngeso sa 10 ma midhiambo. Kik wiyi wil ni kiny Jumapil watudre kodi e chenro mar Poch kod Pak kama wapake Nyasaye. Uriti masani janeno Malolwe TV, watudre kendo weekend manyien.